Owinjo bed ni dhi nyime kod tayo chenro magi. Nitiere moko bende ma pod ok ochopi nyaka gie sani. Dipo ni en katiba owuon ema nyalo bet ni nigi ng'ikruok kendo owinjo bed ni iloko moko kuom fuonde koso ji giwegi ema olokore tama ng'or ma ok chiegi kendo owinjo bed ni oganda ema loko pachgi. Higni 15 mar katiba mar piny Kenya nyakwar Ramogi wadwa doyo iye kod Yawuot Luo adek kaka nasenyisi an kod Odeny Salim ilendo ni Thing 8 wakili. E kinde mane pok obedo wakili ne en jalo mane loso kod jopiny ahinya e ground kata e kor gwenge kotenore kod weche mag goyo ombulu mar paro mane idendo ni referendum mar loso katiba no. Kata mana bang'e en achiel kuom jogo mosechung' kane wacho ni owinjo bed ni ikete e tim. Dipo ni oseneno ka olemo nitie koso bothe mang'eny. An kod okil Kamaloka Charles Omanga, achiel kuom jogo mane nitie Bomas of Kenya, kama ne ji ogoye kom, chwoye kom kendo goye mbaka ka igundho katiba manyien ma koro tayo piny Kenya nyaka tinende ni bang' kane osidhe 2010. En bende wan kode ka. Eka wan kod Buka Omole ma wuod Gem kendo jagoro maduong' mar duond bura mar CPMK. Wan kode ka nyakwar Ramogi kaka jakero ne ratich oganda bende. Kendo wang'e wang'iyo ni to bende katiba osetiyo. Machiegni uru e twak mar buch jopiny otieno ma kawuono. Amor ahinya koyudo thuolo kendo Nyasaye bende omiwa thuolo mar bedo jogo ma nono katiba at 15. Higni 15 mar katiba. Odeny, thing 8. Dipo ni katiba osechopo thing 8 ma mari koso thing 8 opogore gi katiba? Aparo ni nitie achiel ariyo adek ma katiba osechopo kare mokelo go lokruok manyalo bedo kaka beyo e piny mokonyowa kaka jo Kenya. Kata kamano nitie ng'ikruok moko bende e chopo kare dwaro mar katiba no. Ng'ikruok mantie go moko nitie mana ei katiba wuon monego bed ni ikolo mondo mi one kaka ilokogi mondo gibed gi tiende. To eka nitie ng'ikruok machielo mar jogo momi teko mar chopo kare dwaro mar katiba. And ajawache ga ni samoro gima noyudowa en gima Yesu wacho ni wakawo divai manyien to waole ndede moti. New wine in old wine skin. Koro ndede ne ema bro yiech nikech katiba obiro kaka wine manyien to wadwa ni mondo waole ndede moti tiende ni joma implement pod nigi paro manyachon. And mae theko every sector. Migawo moro amora ineno kata mana gik mane oaye mokalo mar obila. Katiba ne dwaro ni obila mondo oaye wach mar police force obi e police service. But obila midwaro ni obed police service no pod mind ne ni e police force. Koro en dede moti tidwa ni oolne divai manyien. So mano be en ng'ikruok machielo momako jogo machopo kare katiba. But generally nitie gik mang'eny ma katiba okelonwa maber. Mano ingeka ngeka nyakwar Ramogi iwinjo ka Odeny Salim ongeke angeka. Okili Charles Omanga nondiko gini gi lek. Lek go king'iyo gi inyalo miyo gi adi ewi adi nyaka gie sani? Erokamano George Bati. Mokwongo kuom atamalo anyalo ng'iyo anyalo miye 65 kuom 100. Nimar nitie mise mane waketo koluwore gi migepe mopogore opogore gi kaka kidienje mag sirikal kata gi fuondege mopogore opogore nitie kaka nonego bed ni tiyo. To ahinya ahinya to molire to gi ratiro mar oganda. Kuondego nitiere kuonde ma ng'ikruok wasetemo go hatua kabisa kendo king'iyo weche mag doho kata cases go mosebed kitimo aneno ni korka kono wasetemo bedo kwago hatua. Lakini kichako ing'iyo bende kuonde mag ne nitie migepe mopogore opogore ma wawacho ni independent commissions mane waketo ei katiba ka iyudo kapo nitiere kaka nitie kaka tich nitie rochruok kuom tich tije momigi kuom kuom migepe migepe ma kuonde mamoko. For example king'iyo kata wawuoyo for example wawach ni National Land Commission kata National Police Commission iyudo ni samoro pod executive nitie kaka bedo gi interference magi are independent commissions. Koro kuondego iyudo ka mise manoketi ok en mise motegno. Koro nitiere kuonde monego bed ni wachungo to wakete ratil to wang'iyo ni en atamalo adi kuom tich to ang'o monego bed ni itimo higni 15 bang'e. Erokamano nya Buka Omole, katiba at 15 higni 15. Mokwongo higni 15 kosebedo gi pen chik mar 2010. Aparo ni wanyalo kawo thuolo ni makende mondo wawach ni katiba nok omi jo Kenya. Katiba ne jo Kenya ogo lweny mondo oyud katiba manyien. Bi ji ne otho mang'eny. Wanyalo paro ni lweny mar loko chike. wasebedogo e Kenya kae. Emomiyo awacho ni kawuono kadibedi ni nitie ng'ato ang'ata manyalo tugo gi katiba no, to otugo gi remb jok manotho kimanyo katiba ni. E nonro mar katiba en ni katiba 2010 wanyalo wacho ni e Afrika kae wan gi katiba maber maloyo kuonde moko. Lakini bende wanyalo lero ne jopiny ni katiba no nyalo bedo maber maloyo kanyo. To bende nyaka obed ni walero ne jopiny ni katiba mar 2010 osebedo kachando josiasa manie gine ma Kenya kae. Kendo adwa najiw kuma Odenyo owacho ni jok ma oyudo katiba manyien to paro to pod otimo nade? Odong' Paro machon. Paro pod en machon. Mago jok monego bed ni yudo telo e Kenya kae. Nikech ka katiba owacho kama to gin gidwaro gitimo ang'ono mopogore. Koro nyaka wang'e ni katiba ni bende nitie jok mago lweny, josiasa moko ariyo adek moko madwaro nolok chike. Koro gimomiyo onego bed ni wapenjo ni jok madwaro nolok chike ni, iloko chik ni loko makonyo jo Kenya koso iloko negi? Mano e kuma wadwaro wacho nikech sa asaya mineno ka josiasa moko ariyo dwa loko chik, to idwa lok chik ni jo Kenya mowacho kose gin josiasa ariyo moko adek madwaro nikech gima chando jo siasa mantie Kenya kae en ni sama gidhi e yiero to giriwore jok mowuok kuonde kamoro to gidwa ni gipog olemo. Koro iyudo ni ei katiba mantie ni ok oyie mano. Emomiyo ineno kata ka ker Ruto wadonjore go ahinya nikech kata Mudavadi timo ang'o e sirikal sani iluongo ni prime secretary en en otiyo oket kanyo katiba mare. Koro aneno ka nitie jok motelo ne Kenya kae ma gin ok gidwar ni katiba no mondo otim nade odhi mbele. Okay. Katiba no wacho weche mang'eny kanyo ma pok aneno ka wawacho wach mar housing pok aneno kotim. Wach mar education pod aneno ka ker mar Kenya ka pod wacho ni education pod nyaka tim ang'o oket education man michulo pesa. To katiba wacho ni education onego bed ni bedo mar nono kendo bedo mar kinda ma ng'ato ka ng'ato nyaka yudi. Okay. Wayudo ni katiba wa ma Kenya ka aparo ni jo Kenya omak motegno. Kik mondo giyie mondo olok katiba e tok chik mar ji ariyo moko adek. Gima winjo ka owuoye ka modwa makore uduto te en ni wach mar timo lokruok kalunde ne katiba. Ni nitiere kama kokoro chope tinyalo ridne nuts moko kata inyalo gony moko titweyo manyien kaluwore kod kaka ji osepimo ni to tiyo nade. Odeny king'iye, Buka owacho wach moro ni nitiere dwaro mar jotelo magombo ni mondo tim lokruok ne katiba ne dwachgi. Sama itimo lokruok ne katiba kuom ranyisi, kopo ni jotelo wacho ni owinjo bed ni ng'iye, ogai mar ODM Raila Odinga kawuono kaloso wacho ni nitiere kama koro owinjo bed ni ng'iyo kuond moko. Ekuru Aukot ma bende en achiel kuom jogo ma bende nitiere Bomas of Kenya kod Charles Omanga gini bende owacho ni thuolo koro oseromo mowinjo bed ni ing'iye to bende nitiere lokruoge moko mowinjo bed ni itimo. Lokruoge gi kitimogi ng'ama owinjo bed ni benefit. Bende joma dwa ni tim lokruok nigi chuny mar kelo lokruok ma dhi mulo ja Kenya koso en ni wabed kode kaka ngaso okonywa kaka joma nie telo. Aparo ni kama achako go wach mar ni divai manyien ool e ndede machon. And gima owadwa Buka wacho en ni katiba ni osemiyo joma nie loch feel uncomfortable. Ok omi giwinj ka gima gin thuolo mar dhi nyime gi timbegi maricho mane gitimo chien. So samoro ma kelo gi e paro mar mondo gilok katiba mondo suit pachgi, ochop dwachgi giwegi ma gin go. Ne kata gima wajumbe igo wach mar CDF. Ni kot osewacho nyadinuoya kendo nyadinuoya kabisa ni wabunge ok onego bed gi teko mar implementing projects. Tineno ka giluorore gidwa ni gilok nyaka katiba mondo katiba omigi teko no mondo CDF pod obedie e pachgi. Nyiso ni wan gi katiba manyien to joma implement gi pod nigi paro machon to chik to oseloki. And kanye kama pod adwa ni mondo insist ye kabisa ni nyaka pachwa onego bed ni en gima ochakore gi e pachwa, pach jopiny, pach jotelo mondo wang'e ni gik moko lokore. Kitabu maler Muma wacho e Jo-Hibrania sula 7 wes 12 ni ka kit dolo loki, chik be nyaka loki. Mano nyiso ni be ka chik olokore to kata kit dolo be nyaka lokore. Kaka itayo piny Ng'ama chung' kaka matayo piny ma en jatelo, obed jadolo, dho wuoyo kuom dolo mar weche mag chuny, but ki interpret e wach mar telo mar piny, it means ni the governance, the means of governance mwatayo go piny, ka chik olokore, to mano bo onego olokre. Winje kata ji kapod wacho nyaka kawuono ni wan wan e opposition. Katiba ni you can't anticipate ni ng'ato onego bed ni opposition. Katiba ni paro ni onego bed gi majority gi minority. Onge gima iluongo ni opposition. The entire parliament onego bed ni ng'iyo executive gi oversight executive kok obadho gi ni ng'ato oyier gi president e chama achiel kata oyier e chama machielo. But ok ine ka mentality manie bunge podi en mentality mar katiba machon mane nitie opposition gi ng'ama nie sirikal, which is not the infrastructure mar katiba mantie sani. So pod oduoka mana e paro mar ni nyaka wachak gi paradigm shift in terms of obwongowa, pachwa, kaka wabedo wired gi structured kochakore jotelo nyaka jago kura mondo wang'e ni wan e katiba manyien. In terms of whether katiba is ripe for changes, I would say that's correct. Kata katiba mosebudho mang'eny machalo kaka mar US, kanochuoge mwaka mar 17 80 87 to koromo 1789 to already Congress nosekalo first 10 amendments, to koromo 1791 to states mag the US nokalo the first amendment. 4 years down the line gikalo the first 10 amendments mondo mi omigi teko mane chiwo thuolo freedom of speech, ne chiwo thuolo mar religion, mar press gi gik makamago mane gidwaro ni mondo mi otimre. Koro kata wan wawegi nitie gik mwaseneno, bwana Bati, mwanyalo goyo mbaka makonyo japiny. Kuom ranyisi, tij deputy governor en ang'o? Obet kacha notimo ang'o? Nikech katiba ok omiye role ma specific monyalo timo, obet kacha at the mercy mar the governor. Gimachielo, MCAs gi be gin gi capacity ma ginyalo oversight go governor, koso gin joma nyalo yware gi governor pile pile ni kapo notamo gi winjruok to wa impeach gi? Be wanyalo keto infrastructure moro mamiyo MCA miyiero ni kech iyiero ng'ama idwa ni mondo oversight ng'ama nigi mwandu turi, to ng'ama iyiero ni to onge gi teko no, koro gikone chuno nomielo miend governor or kok omielo miend governor to wich hante mondo oyud yo minyalo golego. So some of those things makonyo jopiny, gik mwagoye mbaka kaka CDF gi mamoko, koro wanyalo review mondo wang'i ni ere kaka wa implement katiba ni e yo makonyo jopiny, not e yo ma jotelo dwaro. Yes. Omanga. Yes. Lokruok koro chiek, owinjo bed ni mae thuolo ma koro inyalo time lokruok. To ginang'o gini thuoke mage? In iwuon ibede e Bomas of Kenya. Yes. Samoro lek maru kata vision maru mane un godo sama indiko katiba ni noriere tir to gwenyruok chak bedie. Ineno ka kare ma ne wadwa ringo ahinya kata ne wadwa neno mbele mohingo kaka gik moko lokore sani. Ang'o gini mowinjo bed ni itime lokruok mar katiba ni ahinya ahinya manyalo konyo japiny? Jojo Dirabati, maduong'ie moloyo en ni kaluwore gi gik mane waketo bende, en kaka relationship mar different arms of government. Ing'e ni kiparo nitie ja Ufaransa moro niluongo ni Baron de Montesquieu. Baron de Montesquieu ni nokelo gimoro miluongo ni the separation of powers. Tiende migawo ka migawo mar sirikal nitiere kaka onego bed ni relate gi wadgi. Nigi teko mare kod kaka nigi owinjo bed ni teko gitudore. Mare to ok independent but interdependent. Tiende ji nyalo bedo gi sumruok wach. Tiende ka wan gi the legislature ma en parliament, to wan gi the executive, to wan gi the judiciary. Mae kama ne mise ni nobedie maduong'ie moloyo, nikech kane ing'iyo ndalo machon kata gik mane miyo ji ywak mondo mi wa expand ka democratic space en ni ne iyudo ni gimoro amora ne nitie kuom sirikal mamalo. Tiende executive ne nigi teko mang'eny ma gimoro amora judiciary ok nyal golo ni ng'ane nigi ratiro mar timo gima chalo kama kama kapok executive omiye go ahead. Parliament bende chike, pend chik mane ikalo ne gin pend chik matek ta ma ok mi piny thuolo. To maduong'ie moloyo, king'iyo weche mag issues of representation, mane ma koro miyo wang'iyo ni sani to koro chopo sama onego wago katiba ni kogno moloyo, nikech ing'iyo ka samoro nitie weche I feel kata an koro awuon kaka joma nobedo kacha ni we are overrepresented. Tiende overrepresentation in the sense that ineno kaka issue of one third, two third gender rule, parliament pok okale nyaka sani. Mane ineno ka doho nowacho ni mondo bunge vunji nikech pok gitimo mano, e kama be pok obedo implemented nyaka sani. To bende king'iye pend chikno endo, iyudo ka what does it, ere kaka odhi gimodhi achieve, nikech kwang'iyo issues ma oket ne onge kwedo gender moro amora kata appointive. Kidwa yier ng'ato to ok onego bed ni yiero ayiera chuo te kata mon lilo. Mano katiba osekete pend chik kacha. Koro kwachak wadhi e wach mag representation miwacho third gender rule ni. Implementing that issue, gender rule, is so difficult. Otamore. Kendo en gima nyalo keto kendo be msigo mang'eny malich kuom japiny. Koro magi nitiere gin gik moko ma samoro sani onego bed ni koro wakolo kama ineme. Koro wang'iyo ni to koro ka mondo mi awuothi, mondo katiba owuoth motegno kanyono piny, to onego wakol kogno ni wagol ka walok kama kama, walok kama kama, nikech king'iyo bende koro sani kendo kaluwore gi kaka kendo sirikal chako bedo, ineno ni samoro inyalo yudo ni executive koro dwa keto matek sana, chalo gima dwa duoko tich machon mane kapok noyudo katiba manyien ma executive ema nigi teko mar timo gimoro amora cha. Kendo iyudo ka seche moko sirikal, parliament bende kalo chik moko kaka koro gik moko kaka housing levy, gik moko kaka SHA, SHIF gini ma koro ketowa gi weche mang'eny gi. Iyudo ka nitie gimiluongo gi dho ng'ere ni legislative overreach. Iyudo ka koro ng'ato dhi jaod bura kaka okete ni onego bed ni gindiko chik cha. To gindiko chik moko modhi beyond kama mandate margi onego bedie. To alafu iyudo ka gima inform loko chik gi, iyudo ka samoro ok en gima people centered. To katiba wani en katiba maber in the sense that o expand kuom ratiro mar oganda. Tichako iyudo ni kendo ka koro wachak wachalo joma ok dwa bedo ni wamoro wang'wa, nikech onego bed ni wang'wa ogo thenya. Maonge ok wadwe kata wang'wa kaluwore kwadwa ng'iyo kaka bede ni jo sirikal ng'ato ang'ata momi teko. King'iyo kaka gik ma koro timre e counties wa sani, nikech ibiro yudo ni wan gi what we call the devolved nepotism to gi devolved corruption. Tiende ni gima watero kacha mwa devolve sani en mani ma wuod nyaminwa, ma waya, ma jadalawa, ma ng'ane nochung' koda, ng'ane nok ochung' koda. Koro iyudo ka gik moko machalo kamago, certain those interests, samoro koro miyo kata devolution in itself ok wanyal yudo wang' aoche kuma chomo makare. Wapenja penja ka abiro ir Buka. Charles Omanga, iwacho ni nitiere gik moter kata gik maricho ma koro dhi modonjo nyaka telo manowinjo bed ni dhi konyo japiny piny kucha miluongo ni devolution. Chik onge manyalo tweyo kata mako kata kumo kata chungo gigi, koso ji giwegi ema koro oamua ni gini kata ong'ado e chunygi ni hapana, ma koro gima ok nyalre, gima dho ngere dwaro ni wang' teko mar chayo chik ma kokete gi dho ngere machuok iluongo ni impunity. Gima timore en niya, ichaw gwang' ticha gweno. Gimomiyo ichaw gwang' ticha gweno en ni japiny owuon giwegi sama pok omi ng'ato thuolo ni ng'ane Salim Odeny kata Charles Omanga kata Buka Omole emoromo gi bedo e thuolo machalo kama kama mar telo. Onego bed ni osegoye darubini mong'e ni capacity gi chuny gi tabia gi kaka ne Omanga odongo gi kaka Salim kata Buka Omole odongo. En jagono mobedo ni ong'eyo gima telo en to gi gima telo dwaro. Koro kar ka ichayo gwang' tichayo gweno, nikech japiny bende, nikech samoro ka ng'ato jadhodu kata ka gavana jadhodu kata ka deputy governor a e gweng'u, to samoro kata gik moko dhi marach nikech iwacho ni gigi bende we must be eternally vigilant. Ema nawacho ni onego bed ni wago wang'wa, wang'wa onego bed ni wago wang' mogo thenya, wang' mogo thenya tiende ni wamoro wang'wa maonge gima kalo ma ok wa scrutinize. Koro iyudo ka gini ibiro chayo japiny, nikech japiny king'iyo kata gwengewa, kapo ni ang' iwacho kata ni gavana dhi marach, iwacho mana ah, gin gipingo gavana nikech ok gavana onge korgi e loka korgi kocha. To kar mondo mi wang'i ni to chike moketi kata kaka ginene County Governments Act wacho nang'o in terms of kata kidwa tim projects, county the integrated development plan ka, ang'o priority areas gin mage, to ka koro ibiro yudo gima kama ng'ikruok bende bede mami yudo ni kendo onego bed ni wachak wang'iyo katiba ni kendo wakole kabisa mondo wang'e to koro chike moko ma bende ma support kata devolution ma ne katiba oketogi ere mane ma bende onego chak oridi to mane monego gony mondo mi watweye mondo obed gima otimo limtidi. Okay. Buka, e wach mar ratich oganda en achiel kuom gima katiba ni olosi ahinya. But samoro ng'ato nyalo wacho, ok ang'eyo kaka un unene nikech wakolo i katiba ni higni 15. An go kinde ariyo ka ma bende doyo e gini. In bende isebedo kikedo ne ratiro mag oganda. Nitiere gimoro ma samoro dho ngere nyalo luongo ni rights overlap. Ratiro mar oganda dhi matuomre ma ng'ato koro kia ni ka koro achopo ka to koro adhi rocho ratich mar ng'at machielo. Kata kopo ni achopo ka to koro adhi kalo ahinya. Samoro jomoko nyalo neno ni katiba ni odwa kete ratiro mathoth moloyo ma koro ok koro ok bed ratiro, koro nyiso ni ichayo bede migepe mag sirikal. Kuom ranyisi samoro nyalo obila nyalo neno ni ichayo gi nikech ratiro moketi e katiba. Ginyalo neno ni doho tuomore nikech doho samoro chiwo Rageng' mang'eny miluongo ni injunctions ni kata chenro moko manyalo kelo lokruok ne ngima jopiny, gik machalo kamano. Ere kaka jokedo ne ratich oganda mabende gin achiel kuom jok mane ogolo pachgi e loso chikegi osebedo kaneno ka ratiro mag oganda samoro katiba ni diye kata katiba ochiwe malach mokalo kiewo? But katiba ok ochiwo ratiro mar jakenya malach mohingo kamoro. Ing'eyo ni katiba en temo riwo paro mar oganda. Ni wan kaka jo Kenya wadwaro ni wadak kama. Ni right mar jakenya mar ng'ato ang'ata nyaka obed gi ratiro mar wuoyo. Ma ok onego bed ni nitie ng'ama inyalo tam ok wuo e Kenya ka in. Nikech katiba omi ratiro no. Kopo ni owuoyo modire ayany. Kendo katiba bende wacho ni sama ayanyo Bati, Bati bende nigi ratiro mare. Mondo onyalo dhi na e doho, mondo odonjna, mondo doho ng'ad ka ayanyo. Lakini ayany miwacho ni oyanyi ni nikech wan waneno ka jok ma dwaro ni gidwaro wacho ne jopiny ni kik ping gik ma gitimo. Ema wacho ni ing'e ni kata bende no, an be an e doho nahinyo ga. Tayanyo ng'a? Kawacho ni kwelo to kwelo to ni buk ayanyo. Kawacho ni nitie gima onego bed ni imiyo jopiny tikawo imiyo jodalau iwacho ni nang'o no buk ayanyo. Nikech josiasa moseyudo moseyier ok dwar ni mondo owachnegi adiera. Lakini ei chike ok ane ka nitie ratiro mar wan kendo wadwaro ni omede yaro ratiro mar jo Kenya obed gi more rights. Especially sani pod ing'eyo ni kata kirango constitution 2010 nitie ratiro moko momiwa, lakini kirango penal code to ma police tiyo gi machon cha. Nikech pod sani to aneno ka kata the other day nyoro naneno the nurses ne odhi ng'anyo to pod ne wacho ni pod nyaka gidhi gimany permit mondo eka gidhi ng'anyo. Ondik e chik kune nyiso ni police gi sirikal ok dwar rito chik. Koro nowacho ni ei Kenya ka chik mar 2010 omiyowa our rights as the Kenyan people. To those rights pod wadwaro ni mondo omedgi. Mokwongo kata right mar yudo ayuda tich e Kenya kae. Ang'o momiyo mano sirikal masani ok nyal miyo joma tindo tich e Kenya ka? Koro weche mane owach madwaro na achak anuoye en ni e wach mar loko chike. Wach mar loko chike ng'ama okele miloko chik. Donge moro cha ne wantie gi BBI be notemo loso oloko chik. Kata sani conclave dhi kuno, donge dwaro loko chik. To iloko chik ni jotelo mag siasa madwaro ni olok chiki, koso iloko chik nikech jo Kenya dwaro ni olok chik. Nikech wan wawacho ni sani pod wawacho ni watamore. Jotelo gin gin jo Kenya gi bende. Gin jo Kenya ma osemi thuolo mar tayo Kenya. Lakini ei tayo Kenya kanyo giseyudo ni nitie kamoro ma pend chik otimo nade? Otamore kuma ginyalo yude gimoro. Koro ok inyal wacho ni koro wan wasebedo ka wadhi kama. Donge nyocha iyudo ka MP mar mbele cha odhi e Lijiko owacho ni en e parliament kanyo nitie nodwaro ni ka ji odhi ng'anyo to miwa mana room moro kata kona moro uru pa kacha magoye koko basto wadhi ang'ono wadhi dala ni mane chik modwaro ni nikech koro kwadhi ng'anyo to waketho gik mano wacho ni jo paro mar jotelo sani e weche mag chik ok ni gidwaro rito ratiro mar dhano. Gin gidwaro ga ni pend chik mar 2010 ni mondo kethi mondo wadhi kuma mondo moro wache chandore higa mokalo gi masani. Ang'o momiyo pod indhiyo ji tok chik? Ang'o momiyo pod irwako ji e police stations moko bedo gazetted e tok chik? Ang'o momiyo pod wayudo ogol mama police gi militia tiyo kamoro achiel to sirikal nitie? Nikech wayudo ni e 2010 en katiba maber. Wan ok wadwa ni pod oloke sani. In fact kendo mano waywayowa piny kabisa. Kendo wacho ni ng'ama dwaro mulo chike ko wan be wan gi gima wadwaro ni olok e chik kanyo. For example, anyalo wacho ni kata nitie some devolve like land is a main issue kanyo. Kirango weche mag Lowo. Lowo. Iyudo ni lowo, wan gi lowo tieng' adek kanyo wan gi mar community, wan gi private land, to wantie gi government land. Lakini kwarango ei Kenya ka land mane omi teko maloyo en private land. Ma kata community land, kata government land, iyudo ni private land ema omiyo to then devolution kirango mini CS Siaya kata Taita Taveta devolved functions kirango mar land the minister mar the lands department ma Siaya timo ang'o? Nikech the land has not been devolved down there. Koro en ni government mamalo pod dwaro mako gik moko monego bed ni timo ang'o bedo devolved. Koro wantie wantie wan gi gik mwadwaro ni olok e chike kanyo lakini wawacho ni sama ochopeni pod ok wane ber mar loko chike mar Kenya ka e nikech wan waneno ni kata mana 25% mar katiba masani ni pok sirikal masani otimo ang'o okelo ber mondo onere ne mondo jo Kenya ka in. Koro jok ma wacho gi chien ni gidwaro loko chike gidhi mbele giwacho gi giwacho ni chik midwa lokni idwa loke nokony jomage. Mano e wach ma aparo lero ne jopiny. Wang'iyo wach moro kama bende mulo japiny ayanga achiel kachiel wach mar public participation golo paro e kinde midwa kal kata idwa tim chenro mag dongruok ma en achiel kuom gima katiba ni okete main ahinya ni koni ma nyalo kelo duond japiny machiegni e weche mag tayo piny. Salim kani uluororu e kinde mar referendum mag motelo ne katiba ni pach jopiny ne en achiel kuom gik manowinjo bed ni japiny mako motegno ahinya. Dipo ni ma osethiro chenro mag dongruok. Awinjo ka moko kuom jotelo koni nitiere thuolo moketi gi chik ma mar mondo otimie gimoro. Dho ngere dendo ni timeline. To kopo ni oket kendo wach mar kawo pach jopiny ni nyalo ywayo kinde mar neno ni gik moko otimore e wang' sa. Kuom ranyisi, in gi ndalo 14 mar timo gimoro. To nyisi ni idwa timo gini e constituency, nyaka ibed gi public participation, ma bende nitiere gi kwan mag ji moromo. Buk ang' ne ywage kaka jaked ne ratich oganda ni nochok mana kweth moro matin emogolo pachgi ma bende chal ni kweth ni en mar jatelo moro kata mar kweth moro to ok oriwo jo Kenya mangima. Ere kaka ma owinjo bed ni itimo mondo wach mar public participation onyuol olemo ma katiba noketene? Ya, en kare ni katiba ni ochiwo teko mang'eny kabisa ni japiny. And odwaro ni ng'ama tayo ji kata ng'ama telo otel kadhi gi jopiny. Kik otel ni en mbele to jopiny owe chien. Onego otel ka jopiny emoketo e diere kanyo mondo jopiny obed joma make decision. Ma notim mondo mi telo obed telo makare kendo telo maber, telo man gi accountability, telo man gi transparency. Sama jopiny o participate eka transparency gi accountability biro betie. Kendo eka koro dongruok biro bedo dongruok ma responsive, ma respond to dwach jopiny. Mondo kik obed abeda dongruok miparo ni ji. Niparo ni kokel cattle dip kanyo to ber, but ok ipenjo jopiny go mondo jopiny go wach nang'o wuon ma gidwaro. Gimoro ne Okilo Mango wacho kae ma yierago, ni in terms of joma wayiero mondo obed jotelo, we need to check that wabe kaka jopiny, mondo wang'e ni ng'ano mwaketo ka. Katiba machon ne ok dew ng'ama iketo. Katiba machon tek ne in kod pesa ni moro, ing'e wuoyo mamit, kata wiyi bith, bas koro iyieri. To katiba ni odagi mano. Ni kata wiyi bith, kata ing'e wuoyo gi ji, kata in gi pesa, to nyaka bed ni timbeni kare. Okelo gimiluongo ni integrity. Ibed ni ng'ama wiye bith, ing'ama riek kabisa ma komi thuolo to nyalo dhumo kisungu maler. Kata ibed ng'ama nigi pesa, kata ibed ng'ama ong'e wuoyo, a very good orator. But timbeni ok beyo, katiba ni ok dwar ni tel. Nyaka ibed ng'ama nigi integrity. Ma kinono, tinyalo yud ni ng'ama timbene kare, kendo ng'ama nyalo tayo ji e yo moriere. Ok ija mibadhi, ok ng'ama tur chike, ok ng'ama timbene richo, then itelo ni ji. So that's why I think ni wach mar public participation no is to ensure ni gimitimo ni jopiny, gino gin kuro. Because nothing for us without us. Ka nitie gima idwa timo ni jopiny, then involve gi, shirikisha gi, mondo gibende gibed gi duol e mano. Ok inyal wacho ni in ma koro iriek, ni in koro in Mesia, ni in koro idwa timo ne jopiny, ing'e pach jopiny, koro itimo atima, ni ok ipenjo jopiny. If you go that way, then idhi bedo gi dongruok mari moro. Min ming'e kaka iyudho gik moko kuom jopiny, to jopiny bedo maonge ng'eyo. Kuom thuolo maromo nade, Salim, mowinjo bed ni ipenjo jopiny wach, nikech ng'ur osebetie ni ikawo mana jomoko matin ma wiye wiye. There is no time that is never adequate. Kata omiyi mana 14 days, kidwa consult jopiny. The problem here is that willingness. Utashi wa kisiasa, political goodwill mar ng'ama otelo ni. Ema ok dwar mondo mi oshirikisha jopiny. Ka nitie decision monego bed made, kata obedo mana made gi 2 days, there is always room to consult jopiny mondo jopiny o participate, gichiw pachgi and they move. Nikech ng'ama imiyo ga teko mondo consult jopiny ni en ng'ama nigi resources. Kata ka en county government, en gi resources, en gi gache matiendgi dongo, en emonyalo dhi ir jopiny kuma jopiny nitie mo consult jopiny. En gi human resource monyalo wacho ni kata county kaka koro Siaya wan gi wards 30, we are holding 30 sittings in a same day, to en gi personnel manya dhi kwendgo te mondo gichok pach jopiny mondo giduog gi collate ging'e ni mae ka jopiny dwaro. Kwan mar ji adi moromo miwacho ni ma koro oromo ne public participation? Nikech magi gik makelo penjo mathoth ahinya. Gima timore, Jojo Dirabati. Wakili, kimake gi kanyo, gima timore no kasto adwa penjo ni to wach mar integrity ma en chapter 6 mar constitution kata kidieny mar auchiel mar pend chik ni bende en gima inyalo, bende osenyisruok ni en gima nyalo tiyo, koso en bende koro onge koro ng'ise ni wadhir kaka wadhire no? Jojo Dirabati, mokwongo we akwongo amake mana gi kar public participation kacha kama ipenjo ni ji adi moromo. Ing'e gima timore en niya, onge gimoro ni onge haraka, nikech kopo ni gima wadwa timo ni en gima dwa ni okony jopiny, tiende ni nyaka wamiye a reasonable time ma wa consult go jopiny, mwapenjgi, mwapim ni to oganda duto, ji ma romo kama owacho kama. Onge atamalo mowacho ni keturu ji 10 kowacho kata ji 5. Gima timore en niya, kopo ni gimomiyo ineno kaka wach mar public participation ni ma ineno ka nche ne chik ncho loki mokelo wach mar public participation koro bedo entrenched, nikech niyudo ka samoro ka idwa ni otim gimoro kaka ne ineno kaka nitimo weche moko, ng'ato dhi kawo ji center to choko ji e hall moro to owuok kanyo ni mano nose consult jopiny ni that is public participation. Public participation must be constructive. Tiende ni onego bed gimoro man gi mijing'o ne owuon, ma ka itiro report ni napenjo jo Nyando constituency kuma ae, to jo Nyando, iyudo ni jo Nyando wacho ni wach ochele kod en wach niang' kod en wach mar floods, mae gima giwacho ni priority area. Emomiyo iyudo ka seche moko ka wadhi koro kata mana wach mar leadership and integrity ne, magi gik momiyo koro sani onego bed ni wachak wadhi wakolo kudho e wach katiba ni, nikech iyudo ka sama ne wa define wa who a state and who a public officer is, idhi yudo ka jo wabunge kane koro odhi, nikech ne nitiere six chapters moko mane nyaka chak los pend chik miluongo ni qualifying statute. Tiende ni under leadership, chapter 6 of the constitution nomiyo parliament thuolo ni nyaka it shall enact another law to give effect. Koro tiende ni mane manomiyo ne godhi wa enact what we call Leadership and Integrity Act. To koro kanye mane wabunge nodhiye, nikech public participation mineno koro wawuoye ni nok otimore makare, mane gidhi gi water e down ma koro gik ma chapter 6 wacho ka iyudo ka ok oketo mijing'o, nikech iyudo ka koro ng'ato odefine a state officer gi a public officer. Koro idhi yudo ni ng'at moyier ma jasiasa en kata otimo gimo marach kata onego mana ng'ato, Jatich to ni sirkal pod gi jatich jopiny. ni pod nyaka ang' o exhaust gine process te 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 te, to ng'ani to onego ng'ato. Tiyudo ka state officer tiwacho ni the mere apprehension, the fact ni inyalo bedo suspected ni you have committed a crime, step aside. Koro idhi yudo ka wabunge koro kaka josiasa ne gidhi gikawre gikete kaka joma nie public officers, iwinja, aso gigolore state officers. Koro joma jo state office gi ema koro dhi oket gicha ni ema gichamako ahinya. Otwe tol e ng'utgi. Otwe tol e ng'utgi. Koro mano be momiyo ineno ka koro gima nche manche okal ma Conflict of Interest Act ni o replace chik moro ma iluongo ni Public Officers Ethics Act of 2003. Koro iyudo ka magi gik momiyo sani onego bed ni kwang'iyo nat koro moloyo to koro kar chapter 6 of the constitution kani, nikech kae ma omiyo ng'ato nyalo timo atima gimoro gi impunity mane wawuoye cha, ma ng'ato ok odewo ni to chik wacho ang'o. Koro emomiyo iyudo ka wabunge gi kuma ne gidhiye cha, gin ema ne gidhi giketho gicha ma gi water down ma gima Leadership Integrity Act, office Public Office Ethics Act ka gika ne gidhi gigwe kucha, ma koro Leadership Integrity Act ni, gidhi gidefine a cocoon moro josiasa, jobuwa bunge odhi oketo gimoro kanyo mo cushion gi to alafu iti ng'ama jatich sirikal mondiki ni ing'e ni kapo ni inyalo chich kodi gino ni article 75, yani the mere fact ni bedo ni kanyo, bedo ni in that office does not bring honor to the nation and does not give integrity of the officer, the officer the office, the officer whole. In iwuok awuok igwa agwa taro. To koro korka wabunge koni idhi yudo kane gidhi giketo gicha ma gikete mayom yom, koro ok oridore negi matek. Koro mano emomiyo ineno ka weche mag public participation gi, when that act was being enacted in parliament, we really fought. Ne wago koko malich mane wadhi nyaka e court, ne wadhi nyaka e doho. Ne wan nyaka e doho mondo mi wang'e ni miwa thuolo gi gima gi gima gidhi timo che gidhi ma to ne gi impunity no ne gidhi ma gikalo e Leadership Integrity Act ma oketo ma yom yom kuom public officers to orido e otole ma ng'ut state officers. Ka wachiegni tieko, lolo mar chik. Lolo mar chik nyiso ni chik yware. Nyaka tim ma, nyaka tim macha, duog ka, ng'ane nyaka ng'i ma, ng'ane nyaka tim nonro. Kuom ranyisi ka otenore kata kod weche mag mibadhi. Nyaka tim nonro kod samoro apisi ma ochung' ne kedo kod mibadhi, EACC. Ka gisedhi ma gi recommend mondo omak ng'ato, odhi omak ng'ato. Ng'ani ikawo files itero ne ODPP. Office of the Public Prosecutor. Public Prosecutor chak non gini, wacho ni ma koro wagwetho oko ka onge wachak water gini e doho. Ywaruok machal kama gin gik manie katiba ma bende iwacho ni ng'ato nyaka luw ling'any duto madwarore mondo eka inyalo make mondo otweye kaluwore ni oyud ni adieri en gi ketho machal kod mano. Ywaruok kata lolo ni en gima kelo duoko mapiyo e weche mag ratiro kata justice koso gin achiel kuom gik momiyo katiba ni samoro nyalo bedo mapek kendo japiny bedo gi pek e winje. Buka. Bati mokwongo ywaruok mag cases e court kata doho kata samoro sama idwa tim project public participation ineno ka yware. Ywaruok ni ok en ni katiba ema miyo gigi yware. Mokwongo kata ka in gi case bidhi idhigo e doho. Gima timore ni ka nitie jok moko timo tijegi then case no bro yware. Nikech kidhi e court kucha nitie prosecution. Prosecution kapok omaki onego bed ni oloso file bodonje e wang'e. Ma koro kaka investigation oloso file bodonje e wang'e. Botero ne public prosecution botimo ang'ono? Ogoye tick. Lakini ok inyal wacho ni in pile pile pod pod idhi pod imanyo evidence isemako ng'ato e court. Mano pod weche nyaka tim ang'ono? Mayware. But sama warango chik bende onego bed ni warango ni chik bende imanyo go adiera. To adiera ok manyo yot. Adiera nyaka wamany kendo wamany ka waling' mos. Ok wanyal dhi ni wan wadwaro mana notime sani. Ni ng'ane nodhi, president nodhi kamano kamano, wadwaro ni otim project no. To project midwaro ni otim ni o affect go jopiny nade? Koro ok wane ka ni sani nikech sani kata kichako project an kaka ja Kenya ok anyal dhi e court tawacho ni wadwaro ni mondo doho omiwa orders mondo wa stop project no nyaka gik ma awacho ne court no onon mondo koreka project odhi ang'ono odhi mbele. En ni jopiny jo Kenya osechiew gimanyo adiera kendo gimanyo adiera pile ka pile to ok gidwar ni ng'at ni jasiasa moro ema wacho gima itimo mitimo. Koro mar ariyo adwa nawach ni joma bende samoro temo galo kaka chik ni mondo odhi mbele gin jo parliament nikech parliament in fact wakili owacho kama ber nitie samoro ma constitution owacho kama to the parliament pok o enact a law to make this implemented. Kaka ran 2 weeks ago, the young people ne dwaro ni mondo gi recall MPs kata elected leaders mok tinegi. But what has happened? En ni kidhi e IEBC to IEBC wacho ni pod girito parliament mondo enact chik mondo that recall clause can actually be effected ang'ono in law. Koro ineno ni mano kata public participation, I'm not sure but wakili nyalo konya paro ka in. Inyalo yudo kata nitie kwadhi e public participation samoro wa question public participation ni public participation no ok en quality. Lakini kwa wacho ni ok en quality to act mane ma ochiwo guideline ni public participation onego bed ni nigi ji adi, onego bed ni itime how long, or rely mana on what the thinking of one person kata ng'at ma drive that agenda no. Nyiso ni gine parliament bende ninde tich. Emomiyo constitution ni dhi kidam kidam. Wach mogik ka watieko kik chwachwa gi kanyo gima ogik modwa ni mondo mitiek godo twak ma kawuono mar buch jopiny wach mar higni abich higni 15 mar katiba. Adwaro wacho ne jo nyikwa Ramogi ni en mana lweny. Ne ok wayudo katiba ni mondo wami josiasa moko ariyo adek otuggo. Kapod ne wanindo to jogi dhi loko katiba ni giloko bed gi wiyi. En ni jopiny obed ni ginyalo wuok oko mondo giwach ni katiba mane remo chwerne ni onge ng'ama nyalo loko katiba no e tok chik. Ni nyaka gidhi ne jopiny mondo jopiny ochiw pachgi. Lakini sani wan ok wane ka problem en mar loko katiba. Sani problem en ni kuo mantie sirikal gi Jotelo mantie e sirikal mok ohero jopiny. Okay. Mago e jok monego wagol mondi nikech jogo ok wanyal entrust ni ema nyalo ni gin ema ginyalo loko chike. Wadwaro ni piny chik nyaka lok gi jopiny ok jo ok jo ji ariyo adek moko mobet e ofis malo. Erokamano ahinya, erokamano ahinya. Charles Omanga, wach mogik. Wachna mogik en niya, Jojo Dirabati to gi nyikwa Ramogi Ajwang' mawinjowa sani. Yes. Any amendment to the constitution must be based on a genuine need. Lokruok moro amora mar pend chik owinjo bed ni itimo kaluwore kod dwaro. Dwaro ma ma uyanga ma jopiny maneno ma uyanga ni ma dwaro ni ma to koro nyaka lokne pend chik. Dwaro mochuno. Dwaro mochuno. Kendo mar ariyo, king'iyo wach mar wach mane wawacho kuom ng'ikruok kuom weche mag pa EACC ni. Yes. Magi gik momiyo wadwa ni kendo be chak lok pend chik mondo mi wami Ethics and Anti-Corruption Commission teko mar prosecute. Ka gisemako ng'ato, ka gise investigate, to gin gi power to prosecute. Ok ni file ni pod chak dhi ne Director of Public Prosecution. Nikech kanyo ema ng'ikruok kendo bede. Nikech ka isemako ng'ato mwayudo ni ng'ano otimo makosa, koro wamiye luck mar bite, wamiye a teeth to bite. Mano e gima an ma akwayo. Yes. Koro onego bed ni to gi public participation ni on ma e gima be maduong'ie moloyo. Ing'e ni sani pod the guidelines watiyo gi gik ma based on court decisions. Court ema osechiwo decision ni public participation must be qualitative, must be measurable, must, nitie a lot of things gi several decisions ma mosewuok e doho. Koro wang'i wamiye jotendwa joma nigi power mar to legislate. Ing'e ni wan ok wanyal legislate. To jowa mwayiero mwatero kacha mondo odhi o represent oversight to legislate ka. Giwami gibedie jogo ma bende chiko itgi mondo ging'e ni japiny wacho ni kar ka gipend chikni gipend chikni nigi ng'ikruok gi yom yom moko. Koro onego wakete mondo obed gi mise motegno. Sawa. Erokamano. An aparo ni, ni katieko ni jopiny en ni ng'ama nigi role maduong' kabisa e wach mar katiba ni kodhi nyime en od bura ma iluongo ni parliament, both Senate and National Assembly. Koro od bura no nigi role maduong' kabisa. And od bura no nyaka wang'i joma wayiero mondo odhi kuro. Nikech ka ikawo toyo ni mondo odhi obed jarit mar rombe, then things will not work. Kanyo ema kata chike mamoko mabiro chopo katiba kare ikale. Koro kanyo nyaka chuj ji kabisa mang'e ni ng'ama donjo kuro. Majority of jogo king'iyo joma nie od bura sani, iwuoro ni kiromo kodgi to ginie romo mar joma nie jela, joma onego bed ni e jela to ni oko koso gin kure. Nikech majority of them moko nigi buche moseng'ad e wigi, moko nigi ketho ma gi face, to ae to gin mana kaka iwinjo ka owadwa Mango wacho. Ni gin kapo nodonjne to giseloso gini e yo makare ni nyaka wa exhaust appeal eka en mari orumo. To joma moko police moro amora kata polise mineno ni donjo nigi ni. Yes. Chieng' Step motek aside. chieng' motek plea ni e, chieng' ma wach nigi tich Ogwenda. orumo. Kendo mondo oyud route moduogo go en tich matek mogik. Sawa. To jasiasa to kata kokawo plea, pod dhi adhiya nyime gi tich. I think Erokamano. that one need to be checked mondo wayier jood bura makare mabiro ng'iyo yo makare kata ma kwadwa recall to wanya recall e yo moriere ma ok omiwa tabu. Sawa. Erokamano. Erokamano ahinya nyakwa Ramogi. Twak mar buch jopiny ochopo e giko. Erokamano kuom yiero Ramogi TV. Jaloko mare osebedo Wilson Ochuka, elo Odeny Salim, elo Charles Omanga kaachiel kod Buka Omole. In bende miketo wang'i kendo ikawo thuolo mari mar neno kendo puonjori. Erokamano ahinya jaloko mara osebedo Wilson Ochuka kaka aseng'isi jago picha mara Lewis, director mara Lindsay Simani, kaachiel kod yawa mantie kiru mar ariyo mosiro wechegi. Nyinga en George Bati, elo Trevor Ombija. Otieno mokwe oriti masani.